Pastor Augo minyalo mede wi mano. Erokamano Sharon. Koro we mondo mana kama ne mheshimiwa wueno. County assemblies magwa want to give various committees. Committees gi, remember they want to give honorable members ma represent all the wards. A honorable member kelo gimilongo na topic of concern, a floor of the house. Nyabedo ni ndara moro rach e ward ne, nyabedo ni pi moro kathore e ward ne, nyabedo ni classroom moro rach e ward ne, nyabedo ni health center ma jo piny nwang'e thieth rach e ward ne. Kose kelo a topic of concern, a floor of the house, mowacho ni health center X negi chandruok machalo kama. To speaker kao topic of concern necha. To okomite ne relevant committee. For example, omi a committee of health. Committee of health, the ground a ward necha. Gidi timo ginu ngone fact finding. Gidi non to gimane honorable member kele floor of the house cha. Bena diri. Kaga sete mo fact finding. To the committee nyaka retreat mondo gidhi ndek report. Mondo gikel report a floor of the house. Ni gimanyoche a member kelo cha. Mae ndiye a watchman tiere. Koro sama gidhi ndiko report cha Sharon. To give the report of ndeke within the Homa Bay County, for example, Koro County kama uwe. Nyaka gidhi either Kisumu or Migori. Magidhi ka a number of days. Kagin kucho cho Sharon, to nyaka ginendi, nyaka gichiem. Koro ibiro yudo ka they are spending. Mano kawe gikanyo. Ji osegoyo Homa Bay kabisa kaka koro Gavana marwa, Mama Gladys Atieno Nyasona Wanga, kaka otiyo gi pesa mang'eny, domestic travel gi foreign. But I mondo mi watim comparison and analysis moro from report mo golge jata budget. Homa Bay County notiyo side mara executive mano kamota elne gi Mama Gladys Atieno Nyasona Wanga notiyo mana gi 5.84 million kende e wuodhe. A county assembly ma Homa Bay emanotiyo gi 213 million. Makoro kwano no kelo 219. Makoro kwano no kelo 219. Mineno ka igogo governor. Rang'iny mar namba dek. Ni kwane ni ane mutiyo gi pesa mang'eny kabisa rang'iny mar namba dek. Wadhi ane Migori kama mheshimiwa ae. Executive wing mar Governor Chila yako notiyo gi 49.7 million. Mano executive wing. County assembly ma Migori notiyo gi 205 million. Kimedo 49 million ma executive utiyo godo. Timedo gi 205 million muti godo gi county assembly. Wadhi Siaya. Mano kelie 254. Koro Migori notiyo gi 254 million. Mano koreo executive and the assembly. Wadhi Siaya Sharon. Magi figures wang'iyo gi ang'iya and oken gimoro ma miwuondo ng'ato. Kidhi Siaya, executive wing mar Governor James Orengo notiyo gi 21.7 million. 21.7 million. Kibire county assembly ma Siaya negitiyo gi 123 million. Sharon, kirewo tibiro yudo figure no. Wadhi Kisumo. Mano biro around 145. 145 million. 145 million. Wadhi Kisumu executive wing motelne gi professor notiyo gi 131 million. Executive notiyo gi 131 million. County assembly ma Kisumu notiyo gi 138 million. Kiriwo gi Sharon 269 to negitiyo gi 269. Sharon wang'iya ne foreign travels man korka executive. Dwana ler gini in a way mondo jopiny ong'e ni spending mar executive opogore gi county assembly. County assembly 90% mar pesa mantie county assembly most of it and recurrent. Yes. En mana pesa machulo mana tije mag oversight. Ng'iyo ni to go project otim. A member kodhi otimo fact finding kong'iyo ni be project otim. Nyaka retreat later odhi ondik report. Kodhi ndiko report nyaka chul ni hotel nyaka chiem. Emomiyo 90% mar allocation mabire county assembly en recurrent. King'iyo kanya mashida nitiere nikech kanya momenda tie mang'eny wacho ni weje salaries omenda michulo dan ma bire dongro. Koro winjine Sharon. Adhi duoko kanyo. Ki compare governors wa ang'wen mawuok kaluo under foreign travels gi domestic travels.
Governor Gladys Atieno Nyasona Wanga emutiyo gi the least amount of money. Ene mutiyo gi only 5 Gavana Wanga mutiyo gi only 5.8 million foreign travels. Mane piny ne Governor ma Migori mutiyo gi 49 million. Mane piny ne Governor ma Siaya mutiyo gi 21 million. Mane piny ne Governor ma Kisumu mutiyo gi 131 million. Koro ngiso ni Governor marwa ma Homa Bay emutiyo gi the least amount of money. Pesa ma iketo ne Governor ni ma pesa mani assembly. To pesa mani assembly 90% mar pesa mabiro assembly Sharon na explain ni na lero ni ya one give 40 honorable members ma represent 40 wards a county assembly Homa Bay. Each and every honorable member teaching maduong or representation, oversight to called legislation. Under representation, a member kelo topic of concern a floor of the house. Ni ya hospital magwenga ya thonge. Procedurally, ko kelo a topic of concern machalo kamano. Spit ka commit that topic of concern to the relevant committee. Yes. Samoro kaen wach mar roads, to give me roads committee. Kaen health, to give me a health committee. Bang me health committee nyaka gitim one fact finding. Gidhi gi non matut. Nito gimane member cha okele floor of the house cha ben adieri. Kage se none to they have to retreat again for a report writing. Koro report writing ni ino ngoni a committee nigi members mag paga beach orjo cheko Sharon. Gidhende ko report writing Kisumo we health center moro moko ger maber, health center moro ma moro ya thonge kata mana jotuo bedo mistreated. Kage dhi Kisumo Sharon nyaka ginindi. Nyaka gichiem, nyaka gibel facilitated. Kama pesa cha dhiye. Koro pesa mene no ket ne Governor ni. Pesa nyonge kum Governor. Governor Gladys Atieno Nyasona Wanga actually kum Governors ang'wen ma Homa Bay. Report mano gol gi non budget Dr. Margaret Nyakang. Oyango ni Governor Gladys Wanga emutiyo gi pesa matini moloyo governors tema Kaluo. Makoro MCAs une mutiyo go mane. Koro wan kaka MCAs okwoti gi pesa ni role marwa enango. Achako ni role mag MCA mar MCA and representation, legislation and oversight. Under oversight called representation pesa ni endi bedo spent to what you code e tiji jo pay. Koro jo pay. Giwinje yo makara.